Dak mar jogo ma yutogi ni piny ma Mathare koro miyo jodak ma kono kalo e achiedh nade, gino mamiyo ngimagi bedo matek e kinde ma gintie kod dwaro mar konyore. Ma osekelo midhiero nyaka ne nyithindo magamo tuoche ma ikelo gi aluora ma ochido. Jafwambo marwa Linet Undi notimo negi limbe kendo olosonwa ripodno e yo machal kod mae. Ler en gima ber ka oganda orito seche duto. E kinde ma piny osegoyo okang' kokalo kuom lony manyasani kuom higni buora, moko kuom jodak ma Mathare e kaunti ma Nairobi osebedo gi midhiero mar choo. Sani mantie ma watiyogo gin michulo. An koro kaka inena kani eka aa tich. Aa manyo tich Isili to an gi nyithindo. To iyudo ka samoro iwuok ot iwe nyithindo ot chien. Onge kata mana siling 10 no madang' imi nyathi odhi kodo cho. Iyudo ka nyathi odhi adhiya oko kumoro amora. Alafu to sani koro kaka be cho en shida kuom ji. Jok moko losore kata wan joma dongo jok moko losore ei ot to wito kumoro amora. Dhi bedo wich kuot ka ng'ato winjo samoro watiyo kata gi jwala Wakawo to wawito kucho. Rowe wan go ka, nyocha omukwa kanyo nitie nafas, idhi adhiya tiwito. Tek mana ni timri nade, ikonyori. Wan konyruok no ema wadwaro. Giwacho ni en gima wich kuot kendo bedonegi matek e kinde ma gintiere gi tuo mar ambululu kaluwore ni seche moko gionge kata gi omenda michulo e choo ka kinde ni ngima bende ohidho. Waonge choo, waonge pi, samoro ohala ok odhi, to chuno ni nyaka idhi e choo, ochuno ni nyaka iti gi pi. Choo en ten bob. Koro kata idiewo, ang' nichul round go te midiewe go nyaka. Otieno chuno watiyo gi kasuku ngich chopi olor, wadhi e oko, kiny ipuke e mtaro. Koro wan gi shida maduong' mar chope. Samoro an matek sana nikech samoro iya kaya tayudo jam e choo. Koro kaka anyalo timo onge. To samoro kata pesa na aonge go madhi go e choo to en choo gima ing'iewo. To uchumi bende ni matek, wan matek jowadwa. Nyithindo matindo bende koro ngimagi bedo kuma rach kendo gigamo tuoche kaluwore kod aluora ma ok ler ma gituge seche duto. Jodak yango ni gigamo muya molil kaluwore kod pi makalo e olalo ka udi bende odhungore ma kaka muya maler kadhi onge. Nyithiwa matindo yudo tuoche mang'eny sana nikop kumoro amora olil. Wa ute mwadake machiegni kod mitaro tiyudo ka ng'ato odhi olosore e ot kasto obiro puke e mtaro kanyo. Iyudo ka koro germs ng'eny, lwange fuyo kumoro amora. Abe kaka awe nyathi chien samoro ka ochiemo odhi obet kod oko, lwang'ni oa kacha chande go donjo dhi e chiemo. Koro en challenge maduong' sana wan. Sana sana jok ma mine inyalo dhi yud kopogore, nyathi tuo ogoyo kodhi opime ne ochido chido to gima kelo chido no en shida mar choo. Samoro nyalo gik otieno iyi chandi idwa dhi diewo. Chuni ni ikawo kasuku ama ikawo jwala itiyo godo. To udi mwadake gi othung'. Koro ka kiny piny oru tikawo akawa minyaga tipuko e mtaro. To gi tikno, alwora ni wan gi nyithindo. Nyathi tugo, chiembe olwar e mtaro ang' ne chune okwany. To kanyo ing'e ni chieth nitie en lach. Kumachielo bende giwacho ni kuonde luokruok mantiere oleng'ore to otop, gino machuno ni nyaka ginyiew kar luokruok. Giwacho ni sirkal ojwang'ogi kendo nyaka ne muk udi, onge kony moro amora ma giseyudo. Baf bende wanyiewo ten bob. Kidhi luokori ichulo ten, kiny kidhi en ten bob. Koro wan gi shida mar choo gi baf. Wadak marach sana. Buk be nyaka nyocha mukwa. Kata usaidisi miyowa bende onge. E kinde ma lony manyasani koro ringo e ng'we kede, chope obiro molosi e lony manyasani. Moko idiyo, moko ibede, ka moko to irundo. To ma e chal mar jodak ma Mathare ma koro osebedo ka kadhe midhiero mar nok mar chope. Gino machuno moko kuomgi kochopo gotieno to gilosore kasuku, kochopo gokinyi to iwinye e kor lwasi kendo ringo mana korujre. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi.